Ago erokamano ne Nyasaye kuom thuolo ma omiya kendo gi sani kod okinyi sani. Nyasacho ber kendo Nyasaye ma jang'wono. An man e studio ka kod okinyi sani TV mar Namlolwe. An Pastor Jackson Mjomba. Awuok Kit Mikayi, Seme. Atiyo gi migawo mar Mana Ministries International. Koro kuom thuolo no Ruoth otimo ng'wono mondo mi donje studio ka kod okinyi sani mondo mi wachak opor wach manade ma Nyasaye oketo e chunya nikech Nyasachwa en Nyasaye ma jang'wono. Mi wang'i mondo walim ka wachako. Ruodhwa erokamano kuom ng'wononi. Chunya odendi, chunya opaki ok jaudi, chunya omiyo nyingi duong' kendo ayie ni Nyasaye manitie kod okinyi masani ka wachako program ni Ruodhwa akwani mondo mi chak kodwa kendo ka wang' watieko akwani mondo mi ang' itie kodwa e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Jawinjo wach mantiere godo madwani mondo alose kod okinyi masani. Adwani mondo awuo e thoro mar wachna en ni chung' e fuok. Ng'ato manyalo chung' e fuok. Ma dho ngere luongo ni standing in the gap. Adona somo ma kitabu mar Nehemia 2 matindo 17. Muma wacho kama: to bang'e nawachonegi niya, uneno masira ma wantieni ka Jerusalem odong' gunda kendo rangeye owang' gi mach. Koro biuru walos ohinga mar Jerusalem mondo wich kuot ma wan go orum. Bende ne anyisogi kaka Nyasaye nosebet koda kendo gima ne Ruoth owachona, mi ne gidwoka niya, wachakuru gedo. Jawinjo wach madwani mondo alose kodi kod okinyi makawuono en wach mar ni chung' e fuok. Nehemia ne en jatich Nyasaye kendo Nehemia ne ong'eyo wach Nyasaye. To e kinde mane Nehemia ne nitiere ruoth moro mane iluongo ni Artaxerxes. To Artaxerxes e kinde no emane en ruoth e piny mar Juda. To Nehemia ne okuyo ka oparo e kinde mag kwerene, e kinde mane rangeye mag kwerene ne olor ka miere ne odong' gunda. To wachni wang' omako chuny Nehemia. Ma Nehemia wang' otemo nono yo kod dwaro yo moro machielo ma en owuon di ochako dog godo mondo mi odog ochung rangeye mane owang' gi mach e piny mar Jerusalem. To muma wacho ni sama Nehemia ne owuok mondo mi odhi onon e kinde mane kwerene ne onindo ka odwane mondo chako dogi mondo chako chungi mise mane osegore piny, kuonde mane ji othoe, kuonde mane odong' gundni, kuonde mane ji koro ne ok nyal bet manitie, kendo miere mane oger mabeyo e kinde noero ne ogore piny ma kuondego ne odong' gunda. To wang' Ruoth Artaxerxes wang' openjo Nehemia ni to ang'o momiyo ikuyo kama? To Nehemia wang' odwoko kawacho wach moro ni gimomiyo akuyo kama nikech ka aparo miere kendo ka aparo e anyuolana, ka aparo kaka anyuolana kod kuonde mane awuokie ne odong' bugni kendo odong' gunda ma onge kata gimoro achiel mane odong'i. To adwaro ni mondo mi achaka dogi kendo mondo mi achaka gergi, mondo achaka keti mise, agero hingni kuonde mane omukore kod kuonde mag rangeye mane oger mane wang' kod mach mane urumbore piny. Adwa nachaka dogi mondo mi achaka dogi mondo achaka gergi kendo. Sama ne nitiere yawuoyi moko mane uwinjo kane Nehemia chano chenro mar dok mondo mi ochako dog ochung rangeye mag kweregi kuonde mane umukore mane ogore piny,
To yawuoyi adek go ka wasomo ndiko e muma e kitabu mar Nehemia no 2:19 to muma wacho niya, to kane Sanballat ja-Nahor gi Tobia ja-Amon ma misumba kod Geshem ja-Arabu owinjo wachno, ne ginyirowa kendo gijarowa ka gipenjowa ni, ang'o mutimoni? Udwaro ng'anyo ni ruoth koso? To nadwokogi niya, Nyasach polo biro gwedhowa, kendo wan jotichne koro wachako gedo, to un uonge gi migawo kata teko kata mana rapar moro e Jerusalem. Jerusalem nyiso ni piny mar ruoth, manyiso ni piny ruoth. Koro Jerusalem ni Nehemia ne onyiso Sanballat kod Tobia ma Nahor gere ni gin giwegi gionge kod thuolo mar tame mar mondo mi ochako ger ohinga mane oruombore mane ogore piny e anyuolane kama ne oaye. Sanballat gi Tobia ja-Nahor gere ja-Arabu kane jowinjo wachno, to ne gichako mana nyiero ka giwacho ni to Nehemia ni dwa timo ang'o? Ene modwa nochako dogo ochungu miere kod rangeye mane osego piny mane owang' kod mach. Onge yo machielo monyalo dok mondo mi dogo tim godo gino. To wachni ne odonjo ne Nehemia mawang' Nehemia wang' wacho ni Sanballat gi Tobia, un wegi uonge kod thuolo kendo uonge kod ratiro, uonge kod migawo moro ei tich ma wan wawegi waseikore mondo wadhi watong' yien mondo mi wadhi wagedi. Jawinjo gima dwani mondo anyisi ni sama Nehemia ne wuok mondo mi ochak dok nono gundni mag kweregi, kuonde mane kweregi othoe, kuonde mane anyuola ne othoe, ma en owuon odong' buga, odong' nyamasi, wang' odong' kende, to wachno wang' odonjo e chuny Nehemia ma wang' wuok to dhi okwayo ni mondo miye thuolo, mondo miye barua mondo mi odhigo. Sama ne wachno odonjo ne Nehemia kamano, to Nehemia ne ochako bet kod dwaro mar dok mondo mi ochako gedi. To mae wach mane Sanballat gini gi Tobia gini wang' winjo, to wang' goyo ni onge wach kata bed mana ni Nehemia dwane mondo mi ochako dogo odhi oged Jerusalem, odhi oger mise kod ohingni mane oseger mane oruombore piny, mane ogore piny. To wasenyiero mowacho do lweto mowacho no oyo gima odwane mondo mi odhi otimno ok odhi timo. Ne giwuoyo ma giwacho ni to en odwa dhi timo ang'o modwane odhi ochak timo mapok ne otimi dala mar Jerusalem mane pok otimore mane osetimore. En odwa dhi chako kod kure, odwa timo ang'o? Wachwaro lweto mogo piny mowacho no oyo gima Nehemia dwa dhi timo no ok odhi nyalo mondo mi odhi otim gino. We mondo aduogi kawuono e ngimawa, kata we mondo mi aduogi e pinywa ka, kata we mondo mi aduogi e gweng' kuonde ma wantie, kuonde ma dhano wuokie, kuonde ma ji odakie. Adwani mondo mi anyisi ni wachno ne otimore e kinde no, to nyaka chil kawuono wachno osebet katimore kata kama wantie, kata king'iyo jabathi, kata king'iyo kama intie, kata ng'iyo anyuolani, kata ing'iyo kama iwuoke, to nitiere Sanballat moko gi Tobia ma ja-Nahor gini manitie mawuok nyaka anyuola kuonde ma intie. To mae wach madwani mondo mi anyisi jawinjo ni sama an ka Ruoth oseora e studio mar Nam Lolwe TV ka mondo mi apor kodi wach mondo mi anyisi ni nitiere ng'ato manyalo chung' e fuok e gap kaka Nehemia ne ochung' e fuok mane wacho niya ni en owuon osechiwore mondo mi ochako dogi mondo dwar kendo mondo mi non mondo chako dogi mondo mi odhi oger ohingni mane omukore mondo chung' mondo oa malo. Kawuono king'iyo kuonde ma ji aye kata king'iyo kama aye to nitiere Sanballat moko gi Tobia moko ma osechung' malo, kendo tije ma itiyo gin giwegi ok gidwar mondo mi iti, to giwuoyo ka ginyiero ka gigo siboi kendo ka gibet jong'ai ka giwacho niya ni gima idwa timo no ok bedi mbele. We mondo mi anyisi ni gino ok ochakore kawuono, kata mane anyuola no kineno ka jomoko wuok ni malo ka dwani mondo amalo mondo mi olor tich midwa tiyo, bed king'e ni jogo ok oa malo kod sani, to jogo no amalo kod chon. E dwe mar 4 mane ruodh Texas tiyo e ndalono, ne en dwe mar 4 kendo ne en dwe mar chwiri makoth ni chwe mang'eny kabisa, dwe mar Asan. Adwani mondo mi anyisi ni dwe mar 4 no
emane jal ma iluongo ni Nehemia wachni ne odonjo e chunye moparo mowacho niya, wuok oko mondo mi odogi, mondo mi ochako dhiyo ogero hinga mar kwirne gik mane omukore, mane omuk matek, mane ok nyalre. Kawuono nitie sana malat moko ma osewuok, nitie Tobaya gini ma osewuok oko kanyo wud na orgiru wuok matek, to gidwani mondo mi giked kodi mondo mi gima ichako kik mondo metim. Ng'ato nitie mapango timo hala, to hala no osepango kuom higni mang'eny. To seche mopango timo hala no, to jawasigu ma iluongo ni sana malat kod Tobaya gini nyojo amalo manyo gidagi magitamore magichwaro lwetgi kala magikala gi piny maginyono piny matek magiwacho niya gima ber ma jalo nyalo timo ande onge kata achiel nikech ang'owa nikech sana malat kod Tobaya gini jodagi majonyono piny magiwacho magiramo magiwacho niya ok obigo ala kendo ginyalo amalo magichung' matek maginyier magibed kagijarore magiwacho niya ni to en ang'o ohala mane modwa loko. Ji noseloko mang'ani oloko mwa kure mochomo kanye modhi kure moloko ka modhi kama nade to en to sewuok kod yo mane odwa timago gichwado lwetgi. Iwinjo wachno? To kata obed mana jawasigu moamalo ne dala moro ma nyathi moro odhi e sikul maber mosomo modhi degree motimo diploma moa diploma modhi motimo nyaka masters makoa master to kawuono ni onego bed ni isidho ne osimbo to sana malat gi Tobaya gini nyodagi manyonyono matek manyogo piny manyochwado lwetgi magiwacho ni somo to wabiro yie mar mondo mi osom to kata kamano wadagi ni ok onyal dhi mondo mi udhi uti college ok obi tieko yudo tich monego bed notimo nikech ang'owa wadagi kendo waramo weya mondo mi wayud yo moro mwakete godo kod madho kong'o mondo mi wuothe mitaro obeda jal manyalo wuothe mitaro to kwang' to chwako ne mon kong'o to baro yien to wuothe kor gweng' ka en tich mowuok tiluonge ni ine modwa ni mondo mi bi tijni. Ang'o matimore? Sana malat gi Tobaya majana orgere jochwado lwetgi magiwacho niya en kata somo to ok obi somo en wang'eyo ni kata kutiko to kata kamano obiro mana baro ne mon yien to chwako kong'o to goyo mbaka to wacho ni onge gima nyalo timo. To mae wach mokela e TV mar Nam Lolwe kaka wuono kod okinyi Jumapili mondo mi aparni mondo mi anyisi niya ni nitiere jal moro mabiro tajo chien nikech ang'eyo ni en wuono jachung' gande fuok to samo chung' kod ng'ate fuok en onyalo kalo kodi mbuga mokal kodi chiel mine ka Nyasaye ne ruwuok mo amalo mamiti tim gik moko maber ang'eye en wang' na taji bang'e sama wang' atieko to wang' na lung kuom jal ma onega lungu kuomeno en ang'eye. Sand malat gi Tobaya gini gin ka giramo ni matek maginyono piny gidagi ni pesa yudo kata kamitie kata ich yudo maber to kachopiga neti wacho niya onge wach gina biro timo dwe mar 8 kachopo dwe mar 8 ni gina biro timo dwe mar 12 kachopo dwe mar 12 ni onge wach gina biro timo Desemba kachopo Desemba to higo loko ipoka gima nyipango mondo mitim e higa kanyo chakore ok nyal timo nikech ang'owa sand malat gi Tobaya gini mauna or gini joramo majochwado lwetgi piny gichwado lwetgi piny magikayo magiwacho niya gima jalno dwani mondo mi otimo dwani mondo mi ogedno ok obi gedo en weya mondo mi oti kata kodwa nyombo to ok obi nyombo to gima wang'eyo wabiro loke mondo mi obed misumbawa onge gima ber mobiro timo nikech ang'owa wasedagi ng'ane giri notiyo joma nade ne utiyo kwerewa gima makoma nade ne utiyo motimo nyaka gik makamage ne gigoyo nyaka ohala to gima wang'eyo en wuon kuma biro dhiye kata chiel onge wabiro nyiere matek kendo wang'e ni gima obiro timo onge. Iwinjo jawinjo gima dwani mondo mi anyisi gino nowachon e kinde mag Ruth a Texas sama ne gino wachon kamano to wang' Nehemia wang' obet piny ma wang' okuyo ma wang' ruodhno wang' odhi bute ma wang' onyise ma wang' openje niya ni tang'o momiyi kuyo kamano to wacho ni winjo gimomiyo akuyo nikech kaparo dala aparo chien aparo kinde mag ruodhi mane ni dalawa gik madongo mane timore gik mane nitiere kaparo kang'iyo maparo tawinjo ka gino miya mirima to wang' owuok to kwa thuolo ni mondo miye thuolo mondo mi odhiyo non mondo mi odhiyo ng'i mondo mi ochak oged kendo mondo miye thuolo mondo gidhi gitong' yien mondo mi gidhi gigedi. Gima wuoro ni sama nodhi mane gichako gedo mane gidhi ni mondo mi gitong' yien Nehemia gini mondo mi gichak dog giged Jerusalem e piny ruoth mar kwe kama ne ji odakie maber mane jachien orame matek mane ochung' matek jachien sana malat gi Tobaya nochung' matek ma jowacho niya gima biro timore onge sama ne gichako gedo mane gitong'o yien magi mondo mi gidhi gigedi sana malat gi Tobaya gini nonyiero ma jogoyo mbaka gin joma kobet piny to go mbaka gipenjore giwacho niya ni awinjo nodwa gedo awinjo nodwa dhi nyombo awinjo nodwa tero nyathi e skul awinjo nodwa chako pur awinjo ni tinde konyiyo masin madwa ni mondo mi uregi
gima gikungo bet piny magiwachi ni gino ok bidhi mbele, gino kato nyiewo, to gino wachwado lwetwa, gino ok bidhi mbele, omera magichwado lwetgi, magiwachi ni gino ok bi, making'iyo malong'o tipo mani kata kanyo en orego, ipo mani masindno bende kore gi kuma chomo gatache kuma biye, ipo mana ni gino olalo miru, to kata kanyo en puothe mipuro mag puothe mabeyo makelo gik mabeyo mag do mag gik mabeyo midwaro, ipo mani puro bende ohalano owang'i, gichwado lwetgi magikoni ibiro bet misumba, ibiro chandori kendo gimibiro timo maber onge, to kata obed mana nyar ng'ato manyiramo mikelo mikoni ayaye kawuono ni eka yudo nyan maber, nyan mowinjore, nyan malong'o, gichwado lwetgi giwacho ni ka ng'ane ka dhako ok nyal betie, magichwado lwetgi, magiramni, magichung' malo, magigo mbaka, maginyier, gigo ni kwano, negigo kwano mane ok owuok maber. To kata kawuono ni pod gikwano mane gigono, pod gigo nyaka kawuono ni ineno gik matimore nigo. Abiro mondo mi apar ni mondo mi anyisi ni nitiere jal moro ma koluongi, en kende en makoluonge, to en ma iluonge ni chiel wiye oke, en mane otho, en kende en mane uchiwo rembe kae to gure musalaba, to rembe no notieko duto te e nying Yesu Kristo. To mane momiyo wan kama initie, adwa ni mondo mi ng'e ni kata obed jawasigu mane mag chunje mag Sanballat kod Tobia gini mose ane ngimani malo higa manyokalo 2020, niloso mipango gik moko miwacho ni anto higa ni adwa timo gima kama, e dwe makama adwa timo gima kama, e dwe makama adwa ni gima kama otimre. Kanyo higa oloko, gigo nyo backfire, osiepna gigo nyo backfire, magigo duogo ma kawuono king'iyo, to kawuono gigo koi nyang'eng mikia ni chak kanye, tikia ni tiek kanye. Gima timore en niya, Sanballat gi Tobia gini nyogo ni kwano, magiwacho ni winjo, we watiek kode higa ma 2020 ni, to 2021 kama obiro chako godo onge. To mae momiyo Nyasaye oro misumbrine e kinde ka kinde ni mondo mi bed kod kwano, mondo mi ng'e ni jogo ne owachon to ok owinjore mondo mi thagri, kendo ok owinjore mondo mi winj marach. To mane momiyo Nyasaye ose ora kaka misumbane, mondo mi anyisi ni odiochieng' ma kawuono, ma okinyi ma kawuono, Sanballat gi Tobia mane majana or mane majoramo e kit ngimani, ni wuon ok inyal winjo maber. In kata gimichako mipango ni idwa ni mondo mitim, omeri poka gima nyipango, kata kipango ni idwa nyieo kothe mikomo masani, tipo kasa mipango no ipo mana kalel bende emuchopo morure kodi, mipoka pesa midwa ni mondo miti godo, mondo mibitim godo gino, ipoka kendo chako bi kata mana tho, mipoka kata mana pesa midwa ni mondo miti godo no, ipo no chako bi wach moro machielo mo kipango. Ang'o matimore? Sanballat gi Tobia jana orgini gin negiramo magichwado lwetgi matek, magiwacho ni gima biro timore kit ngimani maber onge. Omera gin ka giramo ni, gin kati timri nade nyalo yudo nyar jowegi mabendo rwakore aroke maber, miwach ni nyako ni to ber, nyathini to ber, Nyasaye nokete maber, mak mani gima timore ober kamano to tedo to okonyal bi nikech ang'owa negichwado lwetgi. Kata ka en wuodwegi orwakore maber motwinye ka highways morwakore maber, momake ma dir kibet piny tipenjori mos ming'e miwach niya, to ng'ane tang'o matimo, wud ng'ane ang'o matimo. Ing'e gima time en niya, ruoth ma iluongo ni Texas ne ogolo chik, to wachno kane wuok e kinde mag piny ruoth mar lojno ero, to wachno ero ne osando ji moket ji mateka. To gine momiyo kawuono timore, momiyo dichuogno ok nyal kendo. Gino nowachon Sanballat gi Tobia gini noramo ma jochwado lwetgi magikoni oyo gima wabiro yie mondo mi otim, pesa to mondo tiya oyud tich maber, nyithindo to mondo mi kata ka gima odwa timo to mondo mi otim atima, to mak mana ni korka wach mar kend to watame ni en wuono konyal yudo, korka wach mar dhi tedo to watame ni gima nyalo timore monyalo kawo kata mana wuod ng'ato moyudi madhi mabed kode wadagi, nikech ang'owa gino notimore kata mana kinde machon, to kawuono bende gino pod timore nyaka kawuono. Gimonegi ng'e, monegi fweny, monegi dwar kendo monegi yudi ni nitiere jal moro ma koro adwa wuoyo kuome. En kende, en mang'eye, en Nyasaye mang'eyo. E kinde moko kana leo marach, kana dwanyora kane kong'o, amadho kong'o mane ok awinj maber, kana jachien mar Sanballat gi Tobia maka, iwinja amadho kong'o sawa. To nitiere jal mana biri iluongo na Juoga mar Ajuoke, en ema dwa wuoyo kuome, en ema ne uyie, mane uchung' e fuok kende, to en ema dwa luonge. Kisomo muma e kitabu
mar Ezekiel 22 matindo 30 wacho niya ni eka ne amanyo ng'ato manyalo chung e fuok, manyalo chung e mbuga kama mbuga okethore. Eka ne amanyo ng'at manyalo chung kama ohinga omukore, mar mondo mi ayud ng'at manyalo ywayo chiel kama chiel osewure, to ne ok ayudo. Mane jal madwani mondo mi awuo kuome iluongo ni Yesu gogo. En kende ene mane uyie ma ochung e fuok, sama japuonj ne uyie ma ochung e fuok kane ok wan jok malong'o. Iluongo ni Yesu ja paradiso, Nyasaye manohero piny ma ochiwo Yesu Kristo ma ja Nazareth. Sama ne uchiwo Yesu muga rudho lweny, jalno ne uyie ma kiboko 39 mane ochwadi Yesu ne ochango tuoche waduto te, kendo kata bed ne wach mane matek mane ochung e nyimwa kum sand mane osanda godo Yesu, kato gikao lawe abola mare, kato gikao to gichako sembe piyo piyo ka gitere e Golgotha anga wich kanyo. Muma wacho ni kanyo emane omayo joloch duto teko mane gin godo. Sama ne omayo joloch duto teko mane gin go kod wich kuot kod achai mane gin godo, kanyo emane wayude thuolo sama no sembe jo wasigu e lela. Sama no sembe jo wasigu e lela no ne wayudo thuolo. Sama ne wayudo thuolo, kawuono wangima wanyalo timo gik moko. Kawuono ka ng'ato yie kuom jal ma iwuoyo kuome ma iluongo ni Yesu Kristo ma ja Nazareth ma rudho lweny, ka ng'ato yie kuome moluwo chikene, en kende ema noyie ma ochiwore ka Nyasaye ogolo Yesu Kristo ma wuode. To sama ne ogolo Yesu, to Yesu no ema noyie ma ochung' e fuok mondo mi in kod an mondo mi wayud ngima ma ochwere manyaka chieng'. Sama noyie timo kamano, ne ok walong'o, jomoko ne ok long'o, jomoko ne timo timbe mane ok ni kare. To sama ne omwami rudho lweny, Nyasaye ne ochiwo wuode miluongo ni Yesu no kende ma ochung' e fuok kadwa ne mondo mi oywa chiel ma omoko matek. Yawuoyi moko nolal ka kong'o, yawuoyi moko nolal i chode, yawuoyi moko ne Sanbalat kod Tobia gini oketo tije moko mapek, tije mag mon. Sama ne oketgi tije mag mon kamano, jawar kane obiro ma iluongo ni Yesu, ma iluongo ni Osana ja paradiso, sama ne obiro kamano, ng'ato ka ng'ato mane uyie kuome ondike ni Nyasaye wacho e muma wacho e kitabu mar Johana 3:16 wacho ni ne obire pinye to joge ne ok orwake, to ji duto mane orwake ne omiyogi teko mar bedo nyithind Nyasaye. Sama ne jomoko yie mane orwako Yesu Nyasaye ma wuon warruok ne omiyogi teko mar bedo nyithind Nyasaye. Kawuono ni kata gima nade, kawuono ni kata bedo gima nade ma ochung', kata ochung' ni e yanyola, kata ochung' ni e yo machal nade, bed king'eyo ni chunje mag Sanbalat kod Tobia gini gin ka gi amalo magichung' magiramo matek magichwodo lwetgi piny, to onge gima ber manyalo wuok, kata bed e yanyola, kata bed e tich, kata bed kama chal nade, onge gima ber manyalo wuok. Ma emomiyo adwani mondo mi anyisi ni Nyasaye nohero piny ahinya kama, emomiyo nochiwo wuode ma miderma mondo mi ng'at ma uyie kuome kik mondo mi olal, to kaeto mondo mi obed kod ngima ma ochwere manyaka chieng'. Sama ng'ato yie kuom wuon warruok ma en Yesu Kristo mane ochung' e fuok nikech ngimawa, in kod an kod ng'at machielo, kod jabathi machielo, kod dala moro machielo, kod famili moro machielo mondo mi oyud ngima. Sama ne uyie, mane uchung', seche mane uchung' no ero, gik moko ne ochako timore, gik moko ne ochako lokore upside down, gik moko ne ochako lokore. Jok mane onge nying ne oyudo nying, jok mane onge ute ne oyudo ute, jok mane onge nyithindo ne oyudo nyithindo, jok mane ok dhodh nyaka nyithindogo gin giwegi kawuono ginyalo dhodho, jok mane onge kod tije kawuono gin kod tije. Nikech ang'owa, sache mane Sanbalat kod Tobia ne okwergi kod Nehemia ni gin giwegi gionge kod migawo ka, seche go eko tich ne ochako dhi mbele. Iwinjo gima dwani mondo mi anyisi, we mondo tich ma ichako timo chung'e kod wach moro minyalo siemo ne Sanbalat gi Tobia gini, inyisgi niya, uwinjo un uonge thuolo, un uonge migawo, un wegi e ohandani uonge thuolo, un wegi kuom nyithindagi uonge thuolo, un wegi kuom tije matimogi uonge thuolo, un wegi kuom ohala malokoni uonge thuolo. Omiyo Sanbalat gi Tobia, wenauru thuolo nikech uonge migawo, uonge share e gik matimogi. Sami biro nyiso Sanbalat gi Tobia mondo mi weni thuolo, sami biro wuoyo kodgi minyisgi mos ka in kod Jehova, ka in kod Nyasaye, ka in kod Yesu ma wuon warruok, ibiro chamogi tir
adier kendo ibiro chamo gi kor ka kor kinyiso gi niya uonge thuolo kendo uonge nyalo uonge teko kuom gimoro amora matimo uonge teko kuom gimoro amora mabiye kendo uonge teko kuom gedo ka gedo magedo unuwegi uonge teko sama gibiro winjo mano gibiro ng'eyo ni adier kare onge thuolo ma gin godo e tijeni ma itiyo gibiro ng'eyo ni adier kare onge thuolo kuom gimoro amora ma itimo seche minyisogi kamano ibiro nyisogi kamano mana kiyie chung' ma otegno sama ibiro chung' ma otegno kaka Nehemia ne ochung' motegno ma wachno wang'o mako chunye ma wang'o wuok huyu seche mane uwuok kane uwuotho kane obi to ne obi nyaka ir jodongo monyisogi ni en owuon odwa ni mondo mi odogo gero ohinga e kinde mag kwerene kuonde mane omukore ochako duoki kuonde mane mbuga odong' thuolo mondo mi kuonde go eko mondo mi uchako chung' kendo mane wach manadwa ni mondo mi anyisi jawinjo ni mondo mi anyisi ni bede ng'at manyalo chung' ma otegno mondo mi ochung' e fuok inyalo chung' e fuok nikech dalau inyalo chung' e fuok nikech anyuolani inyalo chung' e fuok nikech pinyu inyalo chung' e fuok kamoro amora to sami chung' e fuok no lambi kende chung' kendi ma chung' seche michung' kendi ma otegno no ero jawasigu mag chunje mag Sanbalat gi onore kata bende gin e gweng' kata bende gin e anyuola kata bende en wadu moro ema jawasigu no ero osewuok mondo mi Sanbalat giri otigo ibiro chung' motegno ibiro nyise ni unuwegi uonge thuolo kod gima dwa timoni ubiro nyise ni unuwegi uonge ratiro kuom gima dwa chakoni ibiro wachonegi ni unuwegi uonge kod migawo moro kod ratiro e tich masechako e ngimana in ibiro wuok ibiro timo ohala in iwuon ibiro wuok ibiro biya e puothi mibiye in iwuon ibiro wuok ibiro rita jambi mirito nikech ang'owa Nyasaye maduong' en owuon en kodi ka isewuok ma ichung' e fuok to onge gima tek manyalo tamo Nyasaye nikech Nyasachwa nosechiwonwa Yesu Kristo ma iluongo ni wuode ma miderma wuode mane ohero ma oyie ma ochung' e fuok nikech ne okwan jok ma owinjore to Nyasaye ne oneno ni okwan jok ma owinjore to golo wuode ma Yesu to Yesu no okawo to timonwa connection oketowa ma otudowa sama ne Yesu tudowa kod Nyasaye kawuono wan thuolo ni kuom Nyasaye gik moko duto te nyalore ma ondiki kitabu mar Isaya 59 ni bad ruoth Nyasaye ok chiek manyalo muone resowa kendo it Nyasaye ok odino manyalo muone mondo mi winjwa jawinjo mane wach mane an godo kodi agone Nyasaye erokamano Nyasaye manitie ma janyalo en ruoth maka ichiwori ma ichung' e fuok to Nyasaye no onyalo amalo ne dalau onyalo amalo ne nyulani onyalo amalo ne kamoro amora ma intie miwang'i mondo mi alam kod Nyasaye ruodhwa kuom ng'wononi Nyasaye manitie Nyasaye maduong' chunya opaki okeja udi agoni erokamano kuom gik madongo ma isebet ka itimo ne kare erokamano Nyasachwa nikech kawuono ni ne okwan jok makare to Nyasaye isechiwonwa jal ma iluongo ni Yesu Kristo mondo mi ng'at ma oyie kik lal to jal ma oyie kuomi to mondo obed kod ngima mochwere manyaka chieng' kawuono ruodhwa wadwaro ngima kawuono ruodhwa wadwaro ng'eyo kawuono ruodhwa wadwaro nyalo kawuono ruodhwa wadwaro teko chunje mag Sanbalat kod Tobia ma janaor gini watamo e nying Yesu Kristo mondo mi giling' thi kata bed ni en kuom nyako moro kata bed ni en kuom dichuo moro kata bed ni en kuom anyuola moro kata bed ni en kuom kar tich moro e nying Yesu Kristo kawuono wathiano kendo wanyisogi ni kawuono osekelwa jawar ma iluongo ni Yesu omiyo kuom chunjego gionge kod migawo gionge kod ratiro kuom tich ma watiyo Nyasachwa goni erokamano e nying Yesu Kristo ruodhwa amen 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 hallelujah jawinjo agone Nyasaye erokamano kuom ng'wono wach madwa ni mondo mi awachi kendo en ni wabed motegno kuom ruoth kendo wachung' e fuok nikech Nyasachwa odwaro jok manyalo chung' e fuok nikech gimoro ago erokamano mano kendo adwa wachi ni damed goyo erokamano ne Mana Ministries International achako kawacho ni awuok e migawo mar Mana Ministries International ago erokamano ne migawo mar Mana Ministries International kuom tich magitiyo kendo kod chung' kod oduma mar goyo wach Nyasaye jek mondo mi odhi mbele Nyasaye mondo mi ogwedhu namba na seche moko nyalo bet kod tudruok ang'eyo ni nitiere namba maringo piny screen kanyo mar our ministry to namba na mar simu en 0727520
0727 520. Nyasaye mondo mi ogwedhu, ubed kod hapruoth Jumapil maber. Amen.